Pinje mag Afrika ojiw mondo oteg chenro magi mag dongruok kokalo e tudruok kod pinje machiwo thuolo mag ohala, keto mwandu maduto kelo dongruok kanyakla. Kolose e nyasi madhialo higni 76 mar Piny China, jatend migawo mar pinje maoko Musalia Mudavadi owacho ni Kenya medo tudore gi piny China e chenro mar gero gach reru manyasani kowuok Naivasha nyaka Kisumu. Wach mano ojiw kod jambetre mar piny China e pacho ka Guo Haiyan mosingo medo tudruok mag dongruok e kindgi kod Kenya. A strong message that will continue to send the signal that the absence of multilateralism is dangerous for humanity is extremely essential at this point in time. We will not be able to deal with the conflicts that we see if we disrespect or weaken or undermine multilateralism.